Nyakorongo jonka mora mintiere machiegni ma en chenro mar mbaka oromo wachako kod chal mar fwambo kapok wadonje twak marwa okinyi makawuono. Chal mar fwambo gin weche mabende higeno no biro bedo kwa kiloni chakre migago mano kano romo kanyo saa 7 mar odiochieng'. Odiochieng' makawuono waluoni weche mopogore opogore ka mokwongo nitiere masira mar apaya mabende notimore otieno mana piny rugodo odiochieng' makawuono kama bende ji 12 nolalo ngimagi e masira makamano e gwenge ma Migaa mantiere apaya ma Nakuru kochomo Eldoret. Okinyi makawuono ji 12 nolalo ngimagi e masira makamano mabende noriwo matatu mating'o jowuoth kanyakla kod trailer. Kaluwore kod ripot mar obila Nyakorongo Juang', ji 11 mano moriwo driver mar matatu gi mano mar trailer notho kanyo. Kata kamano jogo eko mabende nolalo ngimagi e masira makamano notere kar kano ringre mantiere kaunti mano ma Nakuru. Mae masira mabende waluoni machiegni Nyakorongo Juang'. Masira makama notimore kar saa 8 mano mar okinyi makawuono kama ji 12 nolalo ngimagi. Kopogore gi mano Nyakorongo Juang', jatend piny Kenya nochako limbe mare e kaunti mano ma Nairobi chieng' wuok tich mano mar jumane. Jatend piny pod dhi nyime gi limbe mare e kaunti ma Nairobi kawuono en odiochieng' mar 5. Odiochieng' manyoro nwanene kanyo kolimo kar chung' od bura mano ma Kibra kanyakla kod Lang'ata. Odiochieng' makawuono obiro bedo kotimo limbe e kar chung' od bura ma Embakasi kanyakla kod kar chung' od bura ma Starehe. Limbe makamagi kotimo Nyakorongo Juang' bende wang'eni ojachiwo singo kinde ka kinde. Odiochieng' manyoro kane nitiere kar chung' od bura mano ma Kibra nitiere singo mopogore opogore mago mag dongruok ma bende nochiwo. Odiochieng' makawuono ka ono bed Embakasi gi Starehe bende en twak ma bende obiro bedo kwaluwo machiegni. Kopogore gi mano bende matimore e doho odiochieng' makawuono bura mano mar Kawira Mwangaza mano gavana e kaunti mano ma Meru. Odiochieng' makawuono gavana Kawira Mwangaza biro bedo ka ng'iyo chung' mare kapo nono ne obiro bedo kodhi nyime kaka gavana e kaunti ma Meru kata ooyo. Kiparo bang' ka nothiche oko koda od bura mano mar Senate ne oringo modhi e doho maduong' mano High Court. Kata kamano High Court kata mana doho maduong' ma pacho kaendi bende biro bedo ka yango po nono ne obiro bedo kodhi nyime kaka gavana kata ooyo bang' ka Senate bende nosethiche oko. Bende okang' makama timore ka bende nwaneno ka MCAs mane kaunti ma Meru bende dwaro golo jotend migepe 8 mosebedo ka tiyo e bwo Kawira Mwangaza. Men bura mwaduoni machiegni. Kopogore gi manya Nyakorongo Juang' bende odiochieng' makawuono jatend Wiper mano Kalonzo Musyoka konoromo kanyo saa 5 mar onyango obiro bedo kod twak makare mano kotenore kod ywaruok mar lowo. En kanyakla kod jokanyo mano mawuok e duola mago mag jotije mag reru mano sedero taya mabende gintiere gi duol mong'ere kaka Association of Kenya Railways Retirees. Gibiro bedo ka gitwak Nyakorongo Juang' kotenore kod chal mano mar lopgi mabende giyango ni nitiere ng'at madwaro yako lowo makamano. Odiochieng' manyoro ne gidwaro mar mondo migine kaka ginyalo kawo lobno kata kamano obila ne ogologi ng'we airititi. Koro odiochieng' makawuono gintiere kod twak mano e magawa moro buore Nairobi ka mano mar lero kotende kod chal mar lowo. Jatend duond bura mar Wiper bende biro bedo e romo makamano. Adhi wach machielo e kaunti ma Kisumu. Odiochieng' makawuono bende duol mochung' ne gede pachoka mano National Construction Authority kata NCA bende gibiro bedo kod twak mano mar puonjo oganda chike matayo gedo e pachoka mano mong'ere gi dho ngere kaka National Building Co 2024 mabende gibiro bedo ka gilero ne jogo ma bende dwaro gedo kaka gedo nyalo tim, designs mopogore opogore, bor kigero gorofa e gwenge mopogore opogore inego bed ni itimo e yo machal nade. Jofwambo mago ma Kisumo luonwa chal mar wach makamano. Kopogore gi mano Nyakorongo Juang' bende kaunti mano ma Migori wantiere gi jafwambo marwa George Juma oluonwa tuke mag skunde mag sekondar mabende nochakore chieng' tich adek mano mar jumani. Tuke mag mago pod dhi nyime kendo gibiro bedo ka girumo odiochieng' makiny. Tuke mag skunde sekondar mago mong'ere kaka Kenya Secondary Schools Regional Games dhi nyime e skund sekondar mong'ere kaka St Joseph Rapogi Boys. Oluonwa mano machiegni. Machielo mabende waluo Nyakorongo Juang' mabende wantiere gi jagoro mar odiochieng' makawuono KMPDU mano riwruok mar lakteche e pachoka kotudre kod Union of Kenya Civil Servants mano riwruok mano mar jotije sirikal bende odiochieng' makawuono ka onoromo kanyo saa 5 mar onyango gidhi bedo kod presa kata mana twak gi jofwambo mano mar lero okenge e wisha. Iwacho ni kaka SHA osebedo ka tiyo ng'ikruok makoni kod kocha mabende osebedo ka neno e okumba mano mar SHA. Mano romo mabende noduong kanyo gi Tom Odege mabende jagoro maduong' mano mar riwruok mano mar jotije mago mag sirikal.
Adaro mar mondo miwatike gi kanyo, mamoko mabende biro bedo katimre kapok watiko chenro mar mbako romo, rom kanyo saa 5 mar onyango, abiro bedo kakao achiel kachiel. Gisani yieno mar mondo miwako yo matin, abiro gi twak nyakorom Gajwang', antiere ka gi Lilian Gala, jalonye weche mag jotije, kanyakla kod Tomo Dege, mabende en jagoro maduong' mane riwruok mar jotije mag sirikal. Kendo daro loso kotende koda daro jotije, penjo nitiere, tije ni kanye, nyakorom Gajwang', akao yo matin. Europe awaits na View Travel. Join our 10-day European adventure from April 13th to 22nd, 2025. Explore Belgium, Czech Republic, France, Germany, and the Netherlands with tours in Prague, Amsterdam, and Paris. Enjoy boat cruises on the Vltava, Seine, Lake Isle, and Rhine, plus visits to Prague Castle and the Eiffel Tower. All this and more starting from $2,550 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bie chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri muma yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete ubed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima, Sabato, sari okinyi, mana e Ramogi TV. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protection against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Man tyranny. Another lower standards na monda be a structures moko milungo ni ot. Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the road. Women are the pillars of society, breaking barriers in the workplace and their communities. This March, as we celebrate International Women's Day, Viusasa honors and applauds the incredible women in media and entertainment. Their work enlightens, inspires and adds meaning to our lives. People of influence. Happy International Women's Day from Viusasa. When I look at Ryan Baraka, I see a great man. I don't know his future. It is only God who knows his tomorrow. But believe you me, God has mtoa ICU for him to suffer. He could not eat via the mouth. Right now, he eats everything. Yenda natuambianga, tunaweza pika kuku. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Penj laktar ko kalera mugi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kende nga morna mar bedo kod odiechieng kod odiechieng. Abiro kani mondo yanya. Ni papo wene ngawa, ni papo wenata. Okinyal koja dawgi. Panwa kegi tich mitiyo. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel. A reason to imagine. Na korongo juang dakika ni 27 tok sadek marukinyi gisane korwa donje twake chenro mano mar mbaka oromo kiny makawuono wamulo na sekta mabende mulo thoth oganda e pacho kaendi mano kaluwore kod dwaro mano mar manyo tije. Nyakorongo jong wasebedo kwaneno ko oganda ma pacho kae dhi kuonde mopogore e manyo tije bed ni gin tije mantiere pacho ka kata na tije mabende imanyo kawuok e pinje maoko. Omiyo kiny makawuono mane thoro wach mabende wadwaro bedo godo mar mondo mi bed kodwa twak makama ioronwa ote lai mago magote machoka redi ka uchiel nono. Mbui mago mag oganda mano moriwo Facebook, wantiere kanyo YouTube, wantiere X. Nyalo tudri kodwa achiel kachiel abiro bedo kasumo paro makamago kwa dhi nyime gi twak marwa. Nase nisibelo mantiere godo kata kamano